Wachore ni moko kuom jopuonjre e skund sekondar ma Ambira osebedo kech kuom thuolo mar ndalo 4 mokalo. Kaluwore kod achiel kuom jonyuol mane omiyowa maling'ling, jopuonjre mapok otieko school fees koro ituono chiemo e skundno. Nilikuwa huko jana. Kuanzia juzi watoto walikuwa wanapiga simu ya kwamba hawako darasani, hawajapewa chakula. Kama uko na fee balance yote as per second term. Although principal alikuwa ameweka kwa wall, but tulifikiria labda ni mchezo. Wakati mimi mwenyewe binafsi nilifika huko, sikufurahishwa na hiyo situation. Janyuolno wacho ni nendre ni ma en yo makoro skundno tiyo godo mar kaso jonyuol mondo tiek chulo omenda bang' migawo mar somo kwedo riembo jopuonjre. Nilikuwa naambia wazazi wao, kama unajihisi ya kwamba hauna pesa mkononi, kuja upewe mtoto wako uende naye nyumbani, kwa sababu hakuna asomi, afanya nini hapa na hakuli pia. Kata kamano japuonj maduong' ma Ambira Vincent Otieno mane wawuoyo godo e yor simb ong'we yamo to nokwedo wachni. If they are starving, they could have not gone for ball games yesterday and beat all the teams. They could not have gone for finals today, and again I know they are going to beat all the teams. Jatend migawo mar somo Ngire George Magoha juma mokalo nowacho ni sirikal osechwalo omenda e skunde mag piny owacho kendo onge nyathi moro amora monego oriembne fees. If we catch you sending a child home to go and collect money for food or motivation, then you are on your own. And I think now you can actually activate your systems and start dealing with them. Director mar somo e alwora ma Nyanza Nelson Sifuna osingo timo nonro e wi wachni ka jonyuol ma ogolo ng'ur to geno fuong'ruok ne jopuonjre. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jokedo ne ratich nyithindo e kaunti ma Garissa kwayo jonyuol mondo nene nyithigi okolure kod josiasa matimo kampen e gwengegi. Giwacho ni nyithindo lal sama giluwo geche kampen, ahinya mago magoyo thum. Bende moko yudore masira kuonde ma ji odhugore e rombe mag kampen. Jokanyo jiwo jonyuol mondo bed akicha kendo ong'e kuma nyithigi nitiere kinde duto, komedo nyithindo ok gin jolut ombulu omiyo kik gibed kuonde timo kampen. We are talking about not only children's services and wanakimbia hapa na pale, na mimi nadhania hiyo inaweza leta hatari kwa watoto, sababu anaweza gongwa, accident inaweza tokea pale, ama mtoto anaweza potea juu. Kuna wakati mwingine ambaye tunasikiaga ya kwamba watoto wakianza kufuata hiyo convoy ya magari, wanaweza kimbia wafuate hiyo gari na pengine hiyo gari inaweza inaelekea sehemu nyingine. Sasa sub county director ni tunatoa amri ya kuwa headmasters ya mashule wajue wanafunzi wakija shule na wakienda nyumbani. Na wanatakiwa wadhibitishe kwa wazazi wakati wa kwenda nyumbani na wakati wa kuja shule. Tumetayarisha ujumbe ama kile tunaita child focused protection messages. Hizo messages yanaangazia jukumu la kila mtu. Mfano, mzazi ana jukumu gani ya kuchunga mtoto wake. Washikadau wengine, mfano mwalimu ana jukumu gani, ama wizara ya elimu, wizara ya polisi ama idara ya polisi pia iko na jukumu gani. Wahusika wengine, chiefs, provincial administration ama interior wana jukumu gani. E kinde ni ma campaigns magiero mabiro nyono tielo mogik e pachoka, jochung' makombe siasa e kar chung' od bura mag Otundu South onyiso mor margi ewi ikruok mar IBC. Kolose kinde romo manoluong kod IBC ewi weche magiero mabiro, jalar kom od bura mag Otundu South kod otiko maduon bura mar Jubilee Joyce Ngugi olero ni IBC oseketo okenge motegno mar tayo yiero mar dwe manyien. Kata kamano, jochung' onyiso luoro margi ewi tim mar nyiewo pande mag jogo ombulu kod moko kuom jochung' e gwenge makono. Candidate A, then now nation candidate, then we cannot rectify that. But again, during tukiomba
ichunguzwe na ichunguzwe kabisa. Na tungeomba wale hawajauza na wanaambiwa wauze vitambulisho, wacheni kuuza. Wale mnaweza kuwa mmepeana vitambulisho zenu, simujitokezee tuwaripie hizo ndeni, mrudishiwe vitambulisho zenu, na ndio mkuwe na wakati wa kuvote. Mujipange kwa ile miaka 5 inakuja. It is a crime to buy an identification document of any Kenyan, and anyone found culpable will be dealt with by the forces of law. Archbishop Morris Muhatia Makumba kawuono sida yanga kaka jadolo maduong' mar Archdiocese ma Kisumu kamo biro telo e diocese aboro maidore e bwo Kisumu mano kaka Lodwar, Kitale, Kakamega, Bungoma, Eldoret, Homa Bay, Kisumu kod Kisii. Nyasi notelie kod jadolo moluor Habatias Matthews Maria Van Megwin ma en Apostolic Monshio mar Kenya kod Sudan. Muhatia mane loso bang' sith mare nogoyo duonde ka okwayo oganda kachiel kod jochung' mondo nyaweche mag kwe kotenore kod yiero mabiro. Bendo jiwo oganda jo Kisumu kod jo Kenya duto